Oyaore janeno Malolwe TV kendo machiegni e nonro mar oboke. Nyinga Chris Owino. Kaka pile wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Kendo thor mar wacho oboke mar The Standard en ni The Big Gamble. The Big Gamble. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Gikone to skunde ne oyaw odiechieng' manyoro kama jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 noyawo skunde magi e pacho kae. Kata kamano, jonyuol moko to ne ok ooro nyithindgi e skunde kaluwore kod luoro margi ewi tuo mar COVID-19. Kata kamano, piny owacho nyoro owacho ni gisegolo omenda maromo shillings 500 ewi nyathi ka nyathi ewi kedo kod landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Kendo jopuonjre duto ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 idhi miyo penj juma manyien mar ng'iyo ikruok margi ne chakruok mar tam mar 2. Jopuonjre duto ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 idhi miyo penj chakre juma manyien mar ng'iyo ikruok margi e chak tam mar 2. Odiechieng' manyoro bende nyithindo kata jopuonjre be noyudo chike manyien kaka rwako mask. Ne en chik ni nyathi moro amora kata japuonjre moro amora nyaka ne rwak mask e kinde mane ginie e compound kata aluora mar skundegi, kaachiel kod bet tenge 1.5 mita kata social distancing e kindgi. Kendo ne onge weche mag tugo kanyakla kaka achiel kuom chenro mar gayo landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Gikone to jopuonjre noyawo ayanga skunde magi kama odiechieng' manyoro kata odokone jopuonjre nochako ayanga weche mag somo e skunde magi. Kwan jopuonjre manyoro ochopo e skunde nyen piny kata nyon piny mokalo mabiro nikech jonyuol moko pod nitiere kod luoro ewi landruok mar tuo mar COVID-19. Gino momiyo ne pok gioro jopuonjre e skunde ma pacho kae. Kata kamano, jopuonjre moko ne ochopo e skunde mag gi. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Ito oboke mar 2 nyaka ito oboke mar 3 loso mana ewi chakruok mar weche mag somo e pacho kae, kama jopuonjre ma jo klas 4, jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 ne ochako ayanga somo margi e pacho kae. Kata kamano, iwacho ni kwan jopuonjre mane ochopo e skunde magi nyoro tin mokalo kwan jopuonjre mane ochopo e skunde magi nyoro ni piny mokalo. Kendo juma manyien jopuonjre duto idhi miyo penj mar ng'iyo ikruok margi. Piny owacho bende ne ogolo omenda maromo shillings 500 ewi japuonjre ka japuonjre midhi tiyo kodo ewi kedo gi tuo mar COVID-19 kaka nyiewo gi mask kaachiel kod keto ler e skunde ma pacho kae. Ito oboke mar 4 pod loso mana ewi chenro mar yawo skunde mane ochakore ayanga odiechieng' manyoro, kama jopuonjre nyoro chopo e skunde magi bang' bet e miethgi kuom thuolo mar dweche 7 nyaka ne skunde ma pacho kae ne lor apoya kaluwore kod muoch mar tuo mar COVID-19 e pacho kae dwe mar 3. Odiechieng' manyoro jopuonjre nochako dok e skundegi kama nyo omigi chike manyien kaka rwako mask e kinde ka kinde, bet tenge e kindgi kata social distancing, kaachiel kod onge mag tugo kanyakla kaka achiel kuom yore mag gayo landruok mar tuo mar COVID-19 e kind jopuonjre. Ito oboke mar 5 piny owacho kokadho e duol mar NEC, mano duol mochung' ne miyo jopuonjre penj e pacho kae, nyoro golo chik ne jopuonjre duto kata jopuonj mondo one ni jopuonjre duto omi penj kochakore juma manyien. Jopuonjre duto idhi miyo penj kochakore juma manyien mar ng'iyo ikruok margi e kinde ma weche mag somo ne ochakore ayanga e pacho kae odiechieng' manyoro. Ito oboke mar 6 nyaka 7 loso ewi jalup ker William Ruto ma e yiero mokalo, yiero mar 2013 higa 2017 ne slogan mare ne en Uhuru na kazi. Kata kamano, slogan mar Ruto sani en ni jipange na hasla. Mane manyisi ni siasa onge
jasik manyaka chieng' kata osiep manyaka chieng'. Ka wanyalo wache gi dho ngere ni in politics there's no permanent enmity and permanent friendship. Gik moko nyalo lokore. Odiochieng' achiel nyalo bedo higa achiel e weche mag siasa. Higa 2013, higa 2014, Jalup Ker William Ruto ne en osiep Uhuru Kenyatta mano ker ma pacho kae ma ngita gi del. Kata kamano sani ok ginyal ng'ire wang' gi wang'. Kanyo chi paro chieng' National Prayer Day State House. Bang' kane ker Uhuru Kenyatta osetieko, ne omoso jok mane ni romo makamano. Kata kamano kane ochopo kar jalup ker, ne ofuayo ne nag mabor. To jalup ker William Ruto be nowuok motelo ne ker Uhuru Kenyatta wuok e kar romo makamano. Kamiwacho ni sani slogan mar Ruto olokre from Uhuru na kazi nyaka jipange na hasla. That is politics. Wanyalo wache it is what it is. Ito boke mar 8. Jotend migepe nyoro wacho ni gibiro chopo e nyim committees mag Senate e kinde mabiro bang' ywarok mosebedi e kind od bura mar Senate kaachiel kod od bura mamalo ni jotend migepe ma pacho kae ok osebedo ka chopo e nyim committees go e kinde ma oluong gi. Kata kamano chike ma pacho kae omiyo committees mag od bura maduong' kod committees mag od bura mar Senate mbi mar luongo jaod bura moro amora kata jatend migawo moro amora mondo ochop e nyime mondo oler chenro mag piny owacho kata oduok penjo ewi migepe mag gichung'ne. Gino ma ok osebedo kadhi kare to moloyo e piny owacho mar Jubilee. Kata kamano odiochieng' manyoro jotend migepe nyoro wacho ni gibiro bedo ka giluoro kata gichopo e nyim od bura mag Senate kaachiel kod od bura maduong' mamalo e kinde ma oluong gi e pacho kae. Ito boke mar 10 loso ewi ywarok mar telo ewi od lamo mar The Independent Pentecostal Church of Africa mano IPCA mantiere ywarok e kind jotelo mag od lamo makamano ewi telo mar kanisa makamano e pacho kae. Ito boke mar 12. Duol mochung'ne okinde ma pacho kae manolo Society of Kenya odiochieng' manyoro notemo dwaro margi mar dhi monjo od bura maduong' ma pacho kae kendo ng'iso jo od bura mondo owuog oko. Kata kamano nogagi kod obila bang' obila nong'isogi ni onge ng'ata ng'ata momi thuolo mar bedo kanyakla kata bedo galamoro e kinde ma pacho kae kalore kod weche mag tuo mar COVID-19. Kata kamano ne gimiyo jo od bura notice makwayogi mondo giwuog oko mar od bura mondo ochiw thuolo ne ker Uhuru Kenyatta mondo owuo od bura maduong' kalure kod kwayo mane ogol kod jayal buche maduong' e pacho kae David Maraga mar ni ker Uhuru Kenyatta owuo od bura maduong' ma pacho kae bang' tamre keto e chik kata kalo chik mar 2/3 gender rule, chik mageto medo kwan jotelo mamine e pacho kae. Ito boke mar 13. Jalup ker William Ruto odiochieng' manyoro ne oromo kod jotelo mag ute lamo mawuok e Luo Nyanza. Jalup ker Dr. William Ruto odiochieng' manyoro e dalane ma Sugoi e Uasin Gishu County nyoro romo kod jotelo mag kanise mawuok e gwenge mag Luo Nyanza mane otimone limbe e gwenge mage ma Sugoi. Moko kuom jotelo mag kanise mawuok e Luo Nyanza mane otimo romo manolimo jalup ker William Ruto e kar jot mare ma Sugoi kaunti ma Uasin Gishu en jatend kanisa mar Holy Ghost Coptic ma pacho kae mano Father John Pesa e kind mamoko. Ito boke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Toko boke mar The Standard loso ewi tuke mag adhula madhi nyime e kind pinje mag jowagunda mano UEFA Nations League madhi nyime e kindegi ka odiochieng' ma kawuono piny Germany dhi rakore kod piny Switzerland kochakore saa 3:45 motieno. Tugo machielo dhi bedo e kind piny Ukraine madhi rakore kod piny Spain. Tugo ma bende dhi chakore saa 3:45 motieno. Mago moko kuom tuke mag
tuke mag adhula mag pinje mag jowagunda mag UEFA Nations League madhi nyime e kindegi. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation kama thor mar wache oboke mar Daily Nation en ni lessons shocker for pupils tutors. Lessons shocker for pupils tutors. Odiochieng' manyoro jopuonjre kaachiel kod jopuonj ne ochako ayanga nodok e skunde maggi, kata kamano ne giyudo lokruok e aluora mag somo kaluwore kod chike moket mar gayo tuo mar COVID-19. Jopuonj kaachiel kod jopuonjre ma pacho kae nyoro dok e skundegi, kata kamano ne giyudo lokruok e aluora mar skundegi kaluwore kod chike moket mag gayo tuo mar COVID-19. Moko kuom chike ma ne giyudo en ni ng'ato ang'ata, japuonj moro amora kaachiel kod japuonjre moro amora nyaka rwak mask e kinde ma gin e aluora mar skundegi, kaachiel kod bet tenge, mano social distancing e kindgi, kaachiel kod onge tugo kanyakla. Jopuonjre magin kod talanta e weche mag tuke nyoro ket tenge kiwachonegi ni sani en mana somo, onge tugo kanyakla, kaka achiel kuom chenro mar gayo landruok mar tuo mar COVID-19 e kind jopuonjre. Mano e thor mar wache oboke mar Daily Nation. Ito oboke mar ariyo mar Daily Nation en ni kaka lai mar somo mar 844 iwacho ni ne ochocho creativity mar nyithindo ma pacho kae. Iwacho ni lai kata syllabus mar 844 ne ok ger jopuonjre e wi bedo kod creativity e kindgi. Ito oboke mar ang'wen nitiere luoro ni tuo mar COVID-19 nyalo muoch kendo okang' mar ariyo to moloyo e bombe madongo ma pacho kae. Nitiere luoro ni tuo mar COVID-19 nyalo muoch kendo e okang' mar ariyo to moloyo e bombe madongo ma pacho kae kaka Nairobi, Mombasa e kind mamoko, mabiro kaluwore kod kwan mamalo mag oganda magamo kute mag COVID-19 e bombe mag Mombasa kaachiel kod Nairobi, miwacho ni dhi nyime kaidho malo e kinde ka kinde. Kwan ji magamo kute mag COVID-19 e counties mag Mombasa kaachiel kod Nairobi iwacho ni dhi malo kata medo dhi nyime odiochieng' ka odiochieng'. Ito oboke mar abich loso e wi kaka piny owacho mag counties ma pacho kae dhi yudo pok mar omenda kochakore odiochieng' ma kawuono. Piny owacho mag counties ma pacho kae dhi chako yudo pok gi mag omenda kochakore odiochieng' ma kawuono. Ito oboke mar auchiel loso e wi ywarruok e kind duol mochung'ne okinde e pacho kae mano Law Society of Kenya kaachiel kod piny owacho e wi chik mar kumo galamoro mag oganda kata public gatherings, to moloyo e kindegi ma piny owacho ne okumo campaign mohiu mosebedo ka itayo kod kweth mar tim tangatanga, mano en kweth mar josiasa motenore kod jalup ker ma pacho kae Dr. William Samoei Arap Ruto. Ito oboke mar abiriyo, chenro mag somo ne ochakore ayanga odiochieng' manyoro, kama kwan mag jopuonjre manyo chopo e skunde ma pacho kae wacho ni nyoro piny mokalo, gino ma itudo kod ni jonyuol pok omiyo nyithindgi thuolo mar dok e skundegi, kata odoko ni piny owacho nyoro osemiyogi thuolo mar mondo gichak dok e skunde. Ito oboke mar aboro nyaka ito oboke mar 9 loso mana e odiochieng' mokwongo mar jopuonjre dok e skundegi odiochieng' manyoro, kama skunde moko mawuok e Luo Nyanza ma oyudre e kaunti ma Kisumu kaka Nyando to pi ne oywayo kendo jopuonjre ne onge kama ginyalo betie. Ito oboke mar 10 loso e wi johala kaachiel kod josiasa mane okedo ni ker machon mosenindo Daniel Arap Moi mar neno ni obet e telo kuom thuolo mar higni 24. Iwacho Joshua Kulei, Zakayo Cheriot kaachiel kod Henry Kosgei mag e jok mane otelo mar neno ni ker machon mosenindo Daniel Arap Moi nobedo telo kuom thuolo malach. Ito oboke mar 11 bende loso e wi johala madito mawuok e Kenya madiere mane okedo ni ker Uhuru Kenyatta mondo obed ker ma pacho kae kuom thuolo mar terms 2.
johala madito mawuok e Kenya madiere miwacho ne omiyo Ker Uhuru Kenyatta omenda mathoth kendo timo duto manyalore mar neno ni obedo ker ma pacho kae kuom thuolo mar terms 2. Mano oting'o Peter Munga, oting'o Chris Kirubi kaachiel kod Titus Bui. Magi wacho ni gin johala madito e pacho kae ma kosiri lwedo e dwaro mari mar bedo ker to in gadiera ni idhi bedo ker ma pacho kae. Koro penjo en ni to e kinde ma jotelo mawuok e Kenya madiere chako siro ogai ma ODM Raila Odinga lwedo, gibende gidhi siro lwedo ogai ma ODM Raila Odinga kaka jaohala Jimmy Wanjigi nosewacho e kinde mokalo. Mano ipenjo e bokeni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation lose ewi supermarket mano duka maduong' mar piny Ingereza miluongo ni Tesco mane ong'ado winjruok margi kod kambi maloso avocado ma pacho kae miluongo ni Kakuzi, kaluwore kod weche magiwacho ni ketho ratiro mag jotije maggi e gwenge mag Kenya madiere. Oboke mogik an kod oboke mar The Star. Aneno ka director mar Anyisa Thuolo oseniang' kendo adhi lidhoni alidha ng'wech. Oboke mogik an kod oboke mar The Star kendo thor mar wach oboke mar The Star en ni lesson 1 of back to school, don't share. Lesson 1 of back to school, don't share. Magi e moko kuom chike manyien ma jopuonjre noyudo e kinde mane gichako weche mag somo odiochieng' manyoro. Onge riwo gik moko e kind jopuonjre, onge bet machiegni, onge tugo, onge mosre kod dho ngere miluongo ni hugging, no hugging. Mago bende chike mane omi jopuonjre kinde mane gidok e skul odiochieng' manyoro, kaachiel kod chik mar rwako mask e kinde ka kinde. Ito oboke mar 2, jood bura ogolo paro mopogore opogore ewi chik manyien mageto kumo ng'ata ng'ata madwa timo harambe e counties ma pacho kae. Chik no wacho ni kidwa timo harambe e county moro amora nyaka iyud thuolo kowuok kuom governor ma e county no. Ma en bill mapok okadhi kod jood bura. Bill ni dwaro ni ng'ata ng'ata madwa timo harambe e county moro amora e pacho kae nyaka yud chik kowuok kuom governor e county modwa dhi time campaign. For example, kadwa timo campaign e county ma Kisumu nyaka ayud thuolo kowuok kuom Ngire Peter Anyang' Nyong'o, mano governor ma Kisumu, mamiya thuolo mar timo harambe e county no. Kopo ni Dr. Ngire Peter Anyang' Nyong'o otamre miya thuolo mar timo harambe e county ma Kisumu to ok abi timo harambe e county no. Mano chik mapok oter e od bura. Kata kamano iwacho ni jood bura osegolo paro mopogore opogore ewi chik ma kamano, ka giwacho ni ma chik mokel mar tamo josiasa konyo grube mopogore opogore e pacho kae. Jomoko be nene ni en chik madhi geto duoko mbi teko mar jalup ker ma pacho kae Dr. William Ruto, ma osebedo ka goyo harambe e counties mopogore opogore, kendo biro chuno Dr. William Samoei Arap Ruto ni kudwa timo harambe e county ma Siaya to nyaka oyud thuolo kowuok kuom Amoth Rasanga. Mano e ito oboke mar 2. Ito oboke mar 4 en loso ewi chakruok mag weche somo e pacho kae odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 7 bende loso mana ewi weche mag harambe. Ito oboke mar 10, ito oboke mar 9 loso ewi mibadhi ma itudo kod governor ma Busia Sospeter Ojamong. Tok oboke mar The Star, the bar set higher. Tok oboke mar The Star, the bar set higher. Klab mar Gor Mahia nyoro ndiko tich japuonj manyien margi miluongo ni Roberto Oliveira kata Robertinho ma japiny Brazil. Kama Robertinho noro singo ni dwaro mare maduong' kod Gor Mahia mayiengo piny en ni omiyo Gor Mahia loch e tuke mag CAF Confederation Cups, mok ni KPL kende. Robertinho ma en coach manyien mar Gor Mahia ne owacho ni dwaro mare maduong' en mar ni neno ni Gor Mahia obedo jaloch mar CAF Confederation Cup, mok mana lig maduong' ma pacho kae. Mano e dwaro mar coach manyien mar Gor Mahia
Roberto Oliveira kata Robertinho ma ja piny Brazil odiochieng' manyoro kane oloso kod jofwamb weche. Mano bende makelo giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.